Nyakore mugajwanga chendo makamano pod wabro medo luonu achiel kachiel kendo inyalo bedo kod geno ni biro neno weche matut e weche manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Akawadhi mbele ni romo mar jopuonj madongo mag sikunde primary ochakore ayanga kawuono e kaunti ma Mombasa. Jopuonjgo medo dhiro piny owacho mondo ochwal chenro mag tiyo gi mbui e sikunde kakoro gikwayo piny owacho mondo oket maino e keyo teko sitima e sikunde mapachoka. Jokanya sekta mar somo bende koro wacho ni obiro bedo dok chien maduong' akapo ni sirikal dhi nyime gi chenro mar somo mar CBC to gwenge moko podi onge teko sitima. Jogo buge chapa bende osingo mar neno ni CBC ochopo kare kaka dwarore. Consideration for primary education will be access to the necessary technology, and internet connectivity may be lacking or limited for some learners, leading to educational inequalities. This calls for investments in infrastructure and support for disadvantaged schools and learners. So we look forward to having all schools connecting the internet that will ease the CBC curriculum. Kwa kweli sisi kama washirika wa chapishaji vitabu tumejiandaa kabisa kwa sababu ya the transition to the new classes. Tuko tayari, vitabu tuko nazo, tumevichapisha kwa wingi.